Nyokora muke jwango ya ureke no machiegni ma en chenro mar mbako romo to kaka ng'eyo pile ka pile wabiro ka mondo mi bed kod ng'eyo gigo duto mosebedo katimore e piny Kenya ta ahinya e gwengewa ma kaluo wadhi go Tarubine e piny Kenya duto e konde duto ka warango counties duto 47 kaachiel kod mago matimore buore Nairobi kae wakito mana e pim kendo warango nini wadhi luogi e yo machalo nade to gima nyaka ing'e ni chenro ma kama mara mbako romo wachako gi mago mag chal mar fwambo wakelo ni achiel kachiel mondo imed kod ng'eyo gigo matimore e counties wa ka sani koro wadarango gik mage matimore kotenore gi weche go mag siasa dongruok mag oganda gigo duto matimore weche manyien mokwako gwenge nyaka mago mag tuke ka sani wange maber nitiere ng'wech mar laro koma ten piny Kenya e pacho ka gi kombe mamoko mantiere motwengo mago mag od bura moko bende matimore counties ma opogore arwakni machiegni nyinga Cleophas Oloch tudi kodwa Ramogi TV Twitter SMS line maro aina 3 kikete kae wachako sani nyaka kanyo karom saa 3:30 mar okinyi kapok wachako toko okinyi makawuono machiegni wawuotho achiel kachiel ka sani wakoni gigo matimore aluora gigo ma jofwambo dhi bedo kaluwo odiochieng' makawuono ahinya mago mag siasa matimore e piny Kenya gi e pinje ma oko piny libamba bende wadhi go Tarubini ang'o matimore e gwengego duto warwakni machiegni e chenro mar mbako romo mineno kanyo mano Martha Karua ma en jalup Raila Odinga e ng'wech mar laro kom mar jatend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. Martha Karua odiochieng' makawuono limo kaunti ma Nyeri. Kolimo kaunti ma Nyeri tiende ni otero kampen mare mar Azimio la Umoja ka odiochieng' makawuono dhi bago rombe mopogore e kaunti ma Nyeri. Gima nyaka wapar kendo ni odiochieng' manyoro Martha Karua ne opango chenro mopogore ka nolimo kaunti ma Kirinyaga odiochieng' achiel kende bang' kane osechopo kanyo en rango ni odhi bago kampen mane e yo machalo nade. Mano Martha Karua odiochieng' makawuono kanya kama otere kampen mage e gwenge ma Nyeri. Wacho kanyo ni Azimio dhi limo Nyeri odiochieng' makawuono kendo odhi kelo report makamano mana kaka wamedo mana yudo gi nikech jofwambo magwa ok kanyo kendo okang' ogolo weche gi kanyo achiel kachiel wakelo ni Ramogi TV mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage matimore e aluora ni tainye kaunti ma Nyeri bedango tude ko jofwambo achiel kachiel mondo gikonwa gigo matimore e kaunti no ma Nyeri. Wadhi nyime bende mondo mi warangi ni nyaka sani gik mage madhi nyime sani wadarango kanyo mano masira koch mara apaya mano timore odiochieng' manyoro kineno kanyo mano nyamburko mane wuok e kaunti ma Nairobi kochomo gwenge ma Kisii. Masira makamano ne otimore kendo ji makwan gi romo 3 nowito ngimagi ka ji 8 mamoko ne oyudo hinyruok mokalo kendo jogo mano oyudo hinyruok ne otera e kuonde thieth mopogore mano moting'o nyaka kar thieth mar Longisa mantiere e kaunti no ma Bomet e gwengego duto kata mantiere kanyo e kaunti no bende man Narok gigo duto mano timore kanyo mano masira mano timore kar saa 2:30 mar otieno manyoro kendo kiny makawuono mana report mochiego ka wakoni jofwambo bende luwo wachno machiegni mondo ibed ng'eyo gigo duto ma otimore ahinya kawarango gigo matimore e aluora mag siasa nyakwara moge jwang' kata kopogore gi magi matimore e wechego mag apaya iwacho ni ka iwuok ka intiere ndara kendo ka iringo gigi molos gi lwet dhano iwacho ni giringo kendo gipodho apoya nono wabed akicha rita makare mondo mi waket kwa ng'e maber ni ting'o ngima dhano chalo mana gi maua kiweye molwar ok ni duoke kendo wabed akicha ndara ka wantiere king'eyo maber ni masira makamano ne en gino minyalo ger nikech apaya no mochomo mano Narok kano kichomo Kisii en mano manyalo bedo kata ni lach ahinya kendo geche nyalo bedo ni kalore yo makare wakwayo ne hawi kata jogo mantiere koda hinyruok mopogore gimed chango e yo mapiyo ka jogo mowito anyuolagi wakwayo mondo chunygi obed kama kare kendo chunygi oywe kama yo mano masira makoch mar apaya mano timore kama chielo wadarango weche mamoko matimore e sekta no kata e paw siasa mano timno mara Kenya Kwanza odiochieng' makawuono gitero kampen mage kaunti ma Lamu Tana River ka gichopo bende kaunti ma Kilifi gima nyaka wang'e ni kangi dhi kocha magichop gwengo ma Mpeketoni kangirango chal mar wach osebedo mage Malindi kangi chopo odiochieng' makawuono angi uso sera mane gima nyaka wang'e ni Kilifi kanyo gavana masani mano Amason Jefferson Kingi mabende ne oriwre kod riwruogni mar Kenya Kwanza odiochieng' makawuono Kenya Kwanza kadhi kadho wadh nam chumbi gidhi tero kampen kata kisera mar giyo machalo nade gin gi wechego mag arita kwe wechego mag lowo mopogore
kasani duon burano mar pa mabende otelne koda Amason Jefferson Kingi dhi chopo kacha achiel kachiel bende gi jogi ng'wech dhi bedo nade. Gima nyako ng'e ni sani Aisha Jumwa bende mantiere kaunti ma Kilifi chungi otiko mar UDA kalaro komno mar gavana. Kaka machielo bende jal machungi duon bura mar pa kalaro kom mar gavana e kaunti ma Kilifi bende ntiere kacha. Giduto gintiere kwethno mara Kenya Kwanza. Siasa dhi bedo nade? Kendo ng'ama dhi bedo kacha e thuolo manyime mar loso. Wacho ni ng'ama idhi mi thuolo mokwongo mar loso e kind jogi duto malaro kombe mopogore opogore. Mago timno madhi chopo kanyo e kaunti ma Kilifi, mano ka gidhi Lamu, ka gidhi Tana River, kama wacho ni Mpeketoni kata bende gidhi chopo gwenge ma Lamu, ka bende irango ni chal mar siasa dhi bedo nade odiochienga ma kawuono. Warwaki ni machiegni mondo mi bed kod ng'eyo gigo duto madhi bedo ka biro ni achiel kachiel mana e Ramogi TV kochako sani. Jafo moro man Mombasa madhi bedo ka luwogi achiel kachiel wan go kanyo mano Joja oko bende ang' miyo walere weche mamoko bende matimore kopogore gi magi mag siasa. Wadhi peyo piyo kendo warangi moko matimore e gwenge mamoko. Mano Gavana Peter Anyang' Nyong'o, Gavana ma kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono oketo manifesto ne ayanga. Manifesto mar Anyang' Nyong'o idhi yaw odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani jalupne mano Daktari Ochieng' Owili bende dhi yuoro e romo ma kamano. Iwacho ni romo ma kamano dhi timore Kondele. Iwacho ni saa 9 odiochieng' ma kawuono odhi bedo kod Kondele declaration. Kaka machielo odhi bedo kod launch ma kamae dhi timore Sitam, mane kanisa no ma Sitam mantiere kaunti ma Kisumu. Jodak ma Kisumu rito manifesto ma kamano gi ilo, ka girito mana neno ni gik mage ma Profesa Anyang' Nyong'o dhi keto e lela ni magi ema odhi bedo ka otimo ponono oyiere mondo dogi obed gavana e kaunti ma Kisumu. Madhi bedo tielo mar ariyo nyakwara Ramogi Ajwang' ma gavana masani dhi temo mondo dogi e komno mar gavana e kaunti ma Kisumu. Kanyaka sani komno ma kaunti ma Kisumu oseywayo jochung' mopogore opogore. Kasani pek mar wach nitie mana kuom ji ariyo. Gavana machon mano Jack Nyanungo Ranguma ma bende chung' kod duond burano mar MDG, kaka machielo masani mantiere telo mano Peter Anyang' Nyong'o chung' kanyo gi duond burano mar ODM. En ng'wech madhi bedo nade ka manifesto igolo mana bang' manifesto iketo gi ayanga. Kwayo poni mana kuom janeno mar Ramogi TV kendo jadak e kaunti ma Kisumu ichopi kendo ineni gigi duto ma ikelo ni achiel kachiel. Mane mantiere gi pek, mane machiegni gi dhod chunyi, ikete mar Ramogi TV ni mar ang' wakelo ni wach makamana achiel kachiel ni mar jafo marwa Millicent Adhiambo ni e kaunti ma Kisumu. Kendo ang'o miyo wathuolo mar twak kodgi achiel kachiel mana ka manifesto makamano wayudo weche manyien mag migago mar mbako romo bende ang' wakelo ni chal mar wach ka wayudo gi mana Ramogi TV kae ka wadhi nyime bende maga migago kagi kacha ang'ich welo kod mano mara oimore mana Ramogi TV aingete ka mondo wakelni wach machalo kamano mara manifesto mara Anyang' Nyong'o e kaunti ma Kisumu. Wadhi nyime mapiyo bende wadarango ni mage matimore e counties mamoko. Wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa. Nyakwara Ramogi Ajwang' nyako kinyi ma kawuono gimantiere en ni yiero chopo machiegni. Jotend migepe biro bedo ka lokore kendo gibiro wilore mana ka wachomo yiero maduong'. Bende jatend migawo mar somo Gire George Magoha odhi bedo thuolo mar bedo jatend migawo mar somo. E kinde masani waseneno ka George Magoha timo limbe ka otimo apedha e gedo mag klese mag CBC. Odiochieng' ma kawuono otero limbe makamano e kaunti no kata odhi limo kadho wadh Nam Chumbi. Mano kang'o chopo kata gwenge mag Changamwe. Gedo mag klese mag CBC en mar neno ni dar ka iwuok e lony ma kata wacho ni kit somo machon mano mar 844 ka jidonje masani mar CBC itime yo machalo nade. E gigi duto Nyakwara Ramogi Ajwang' en mar neno ni klese gi oger e yo makare. E kinde ma igero klese gi gima nyaka tim kendo gima nyaka neni otime yo moro makare. Ogeni wacho kanyo ntiere skunde sekondar ma Adundo, mago junior secondary. Bende gero gi yo makare. Bende gichopo e ratiro mar migawo no mar somo. Odiochieng' ma kawuono wadhi kelo twak makamana achiel kachiel ni mar jafwambo marwa George Aoko kantiere kaunti ma Mombasa dhi luwo chenro mar jatend migawo mar somo mano George Magoha madhi bedo kata ka limowa kendo dhi limo kaunti
ma Mombasa achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo ni gik mage matimore. Gedo mag klese mag CBC gidhi nyime yo machalo nade, jonyuol bende ong'egi, tiegruok chal nade, jopuonj biro bedo e klas koso gibo bedo kure e kindego duto ma tiegruok ma kamagi pod dhi nyime. Ka bende gima nyako panya kuona moge jwag ni nyaka sani jatend migawo mar somo George Magoha osesingo ne jogo duto mane sekta mar somo ni nyaka sani nitie ikruok makare. Tiegruok makare osetim ne jopuonje mar neno ni jogo madar ka donjo lony manyasani kata kit somo manyasani mano mar CBC, jogo madhi chopo kacha junior secondary nitiere kod lony mamalo ahinya kotenore kod wechego mag tiegruok kachiel kod chiwo wechego mag puonj ne jopuonjre madhi bedo kanyo kochopo higa manyien gidhi chopo e klas adi kochopo kanyo junior secondary. Ikete mana ka ni mar Joja okang' miyowa ler mathoth mana e Ramogi TV. Ikete mana ka wadarango kama chielo bende weche mosebedo kanyo katimore. Nyakona Moge Jwang' ng'wech osebedo mapek, ng'wech osebedo mager ahinya e kaunti ma Migori. Jal mochung' kod otikono mar Jubilee e kaunti ma Migori kalaro komno mar wacho ni Women Rep mano Lilian Akugo yango chung' mare odiochieng' ma kawuono George Juma nitiere e kaunti ma Migori. Kang' weche makamagi di achiel kachiel e kaunti ma Migori mane kar chung' od bura ma Wendo kama dhi yango chenro ne mag chung' odiochieng' ma kawuono kodhi kete ayanga chenro ne chalo nade. Wadhi bedo gi thuolo mar kawe achiel kachiel mano Lilian Akugo madhi bedo kanyo mondo okelnwa pache en mane, oganda wacho ang'o, bende osewinjo gima oganda wacho. Iwacho ni iwinjo ground, ka ground wacho kama en owinjo ground koso winjo jok mage mochung'ne. Kata kamano nitiere riwruogno mar Azimio la Umoja ma bende wang'eyo ni osebedo gi jochung' mopogore opogore, ka moko bende nobalo kowuok ka koro sani dhi chung' kendgi ka onge kod duond bura. Kata kamano giwacho ni gichiwo sir ne jatend jal ma laro kom mar tend piny Kenya mano Raila Odinga e ng'wech mar bedo jatend piny Kenya yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 tarik 9. Ikete mana kani mar George Juma kani Migori ang' miyo waler mathoth kotenore kod weche makamagi madhi biro ni mana achiel kachiel e Ramogi TV. Warango e counties mamoko bende ni gik mage mosebedo katimore. Nyakwa Ramogi Jwang' mineno kanyo mano Jerome Ochieng' mano jagoro mongirore e sekta no kata migawo no mar tudruok mano mar ICT wacho kanyo ni youth and innovation. Gik mosebedo kanyo katimore mag lony manyasani itimo gi yo machalo nade. Migawo mar tudruok olimo Siaya odiochieng' ma kawuono gidhi bedo ka gitimo limbe ne kuonde mopogore opogore ka girango kaunti ma Siaya ni chal nade, wechego mag dongruok, kirango wechego mag tudruok mag ICT, wechego mag kelo paro mopogore opogore manyalo konyo oganda e lony manyasani gin mage. Jerome Ochieng' dhi chopo kanyo achiel kachiel mondo mi okelni wach makamago. Bende jafwa maro mantiere Siaya wantiere kanyo kod George Amolo dhi timo matek ahinya mondo mi wayude weche makamago matimore e kaunti ma Siaya ni wayudo gi e yo machalo nade. Ikete mana ka Ramogi TV ni mar ka wayudo twak mang Jerome nigo kod jofwambo kata bang' limbe mage motimo e kaunti ma Siaya ang' wakelo gi mana achiel kachiel e Ramogi TV ni mar kae wang'i nyaka jogo duto mane kor gweng' nyaka ubed kod ng'eyo gigo ma osebedo katimore mana e Ramogi TV kata gigo matimore e pinje maoko. To ahinya e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono un gi wendo, urwako wendo e yo machalo nade, dongruok osebedo mage, dongruok osebedo ka ithiro gang'o matimore e kaunti ma Siaya. Ikete mar Ramogi TV ni mar ang'o tudre kod jofwambo mondo wabed kod ng'eyo weche manyien mag mbako romo mago bende mag migago mang'iyudo sama wagoyo mbaka mane Ramogi TV ka tibedo kod ng'eyo. Kisebedo kod ng'eyo tibedo kod lokruok manyalo kelo dongruok e ngimani mane Ramogi TV. Kwa dhi nyime to warango bende kama chielo ni gik mage ma osebedo katimore. Nyakwa Ramogi Jwang', gima nyaka wang'e ni pith opogore. Wan gi jogo mapidho cham, wan gi jogo mapidho le mopogore opogore. Kata kamano gima nyaka wang'e ni nyaka sani oganda osewuok oko mar rango ni gik moko ma gitimo pith imiyo pek mane. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay bero pith mar rech e kaunti ma Homa Bay dhi timore. Kama igeno ni jopith mag rech maromo 40 dhi chopo mane kaunti ma Homa Bay kanyo mondo gibed kod ng'eyo ni gik mage ma osebedo kanyo katimore. Iwacho kanyo ni gin gi duolno ma ichiwo mosebedo ka chwalo negi kony mopogore opogore. Wacho ni Agricultural Sector Development Support Program mondo chiw weche mag pur kata pith mar rech ahinya te kaunti no
ma Homa Bay. Mago ni Pond Liners dhi bedo kanyo ka ichiwo kaachiel kod riwruoge mopogore opogore madhi chopo kacha gi wechego mag pur manyasani manyabedo ni konyogi ma ogige pur masani manyabedo ni oganda dwani otigo e gwenge ma opogore opogore. Kamachielo wadarango kanyo ni nyaka sani gik mage matimore. Jafwambo marwa Ale Beach kani Homa Bay ang' miyowa ler mathoth kotenore kod pith mar rech e kaunti ma Homa Bay. Wadhi e weche mamoko. Mano jang'wech inene kanyo Nora Jeruto orienya e pinyno mar Amerika kama ng'wech dhi nyime. Mano ng'we mar Oregon 2022 ka irango kanyo mano onyachalo nya Kenya to sani ka entiere kanyo owuok e pinyno mar Kazakhstan. Kineno kanyo iwacho ni watimo mana export iwacho ni ugolo mana jong'wech, ugolo mana jotelo. Sani koro jang'wech mano nego bed ni kelo kata midula ne piny Kenya ringe pinje maoko kanyo kendo koro kelo midula no pinyno mar Kazakhstan koyudo kata midula no mar dhahabu mano mar mula mukelo kanyo ne pinygi. Kamachielo bende nitie jo Kenya mamoko maringe pinje maoko ma bende nokelo midula ma opogore kanyaka sani gimong'e ni ng'we mar Oregon dhi nyime kendo ka irango sani nitiere midula mopogore opogore ma piny Kenya bende osebedo kata ka ntiere gi thuolo mar yudo midulano mar mula mano mar gold en achiel. Entie thuolo mar 4 e kinde pinje duto moyuoro e ng'we mag Oregon madhi nyime. Nyaka sani nitiere midula mopogore opogore ma oseyudo ka jong'wech mamoko yudo midulano e thuolo mokwongo. Nono kacha Waithaka bende jal masani koro iwacho kanyo ni Athletics Kenya oseketo kacha ka keto kendo penjo oganda kendo kono oganda mantiere piny mangima ni nying makama wiu kik wilgo ni mar ka ng'we mamoko biro pod wabiro dhi nyime mar yudo rieny ka yudo midula ma opogore opogore. Ng'we ma Oregon kamago dhi nyime kendo giborumo chieng' Jumapil kama bende wabiro kelo ni wechego duto e weche manyien e paw tuke mabiro biro ni pile ka pile tok weche manyien. Kata kamano chieng' Ngeso paw tuke saa 5 nyaka saa 7 mar odiochieng' iyude mana Ramogi TV ka kama ibedo kanyo gi Milton Ochieng' Jaka Black en gi Captain Bondo kanyalo bedo kanyo Ochieng' Emmanuel Chiegni bende nyalo bedo kanyo kaka machielo James Opondo Senior bende kelo ni wechego mag tuke achiel kachiel mana e Ramogi TV karkae. Wadhi kamachielo wadarango ni gik mage maomi pek e piny mangima kata e pinje maoko. Mineno kanyo mano ng'wech mapek e kinda Rishi Sunak kaachiel kod Liz Truss ma bende neno kanyo gin jogo ma laro ng'wech gin e ng'wech mar kawo kar mano gwetao mano Boris Johnson manen Prime Minister ma Ingeresa. Nyaka sani gimantiere ni ng'wech osebedo mager ahinya ka ng'wech man kanyo ne gidong ji 4 ji 3 kende ng'wech makamano ka sani wacho ni gidong mana ji 2 kuom ji 3 mane ni kanyo ting'o Sunak kaachiel kod Truss. Kaka machielo bende wan gi Penny Mordaunt ma bende kamachielo kwano ombulu ema koro ne thegogi jogo mayudo kwano ombulu ma piny dong chien ka koro kanyo wacho ni Penny Mordaunt makoro noyudo kwano ombulu maromo 105 ne odong' oko mar ng'wech mar kawo kar Boris Johnson e ng'wechno mar bedo jatenda pinyno mar Ingeresa. Kaka machielo ng'e maber ni kacha en Prime Minister kako makoni bende rango ni ng'wech chalo nade. Kama yudo kanyo ni Sunak noyudo kanyo kwano ombulu maromo 130 kod 7. Kaka machielo bende yudo kanyo ni Truss noyudo kanyo kwano ombulu maromo 110 kod 3. Ng'wech makamano wabiro kelni achiel kachiel e weche manyien matimore pinje maoko bende e Ramogi TV bed kod ng'eyo nyaka sani. Maling'ling nyalo koni nade Sunak e piny mane? Jomoko nyalo wacho no e piny mar Kenya. Warito mar ng'eyo adier ni gin jok mage mantiere e ng'wech makamano mar kawo kar Boris Johnson. Gima nyako wang'e ni sani ng'wech makamano pek kendo iwacho kanyo ni Conservative Party maduond bura makamano nitiere kod thuolo mamalo ahinya mar golo jatelo madhi bedo e pinyno ka irango mano mar UK kama Boris Johnson ogwetao kaluwore kod weche mag mibadhi mosebedo ka kwake kae kod kacha. Warango kamachielo wadhi nyaka e pinyno mar Amerika ka watieko weche manyien matimore nyaka e pinje maoko. Nyakora Muge Jwang' Biden koso Trump yiero mar higa 2024 ombulu mar paro koro wacho kanyo ni jo Amerika owacho ni ok gidwa ji ariyo giduto mondo bedi e debe ka ji ochomo yiero.
iwacho kanyo ni atamalo maromo 71 wacho ni ok gidwa ni Joe Biden obedi e ng'wech mar laro kom jatend piny Kenya yiero gima nyien mabiro timore higa mar 2020 kod ang'wen. Kaka machielo atamalo 64 wacho kanyo ni Trump bende ok onego bed ni chopo yiero makamago. Nyaka sani giwacho ni gionge kod yie kod jotelo ariyo duto ka girito mana yiero mondo chopi mondo giyude jatelo manyien mabiro bedo kanyo. Nyaka kanyo koro moge jwang' ema koro watieko weche gi duto manyien kata chal mar fwambo mosebedo kanyo katimore chenro ni mar mbako romo mana kaka inene ka. An nyinga Cleophas Oluoch ka penjo maduong' mwawego ni in ka yiero chopo yiero mane midhi timo. Ka sani wacho ni atamalo 40 nigi ng'ani, atamalo 30 nigi jal machielo, atamalo 10 mamoro nitiere kanye, katamalo 5 machielo nitiere kanye. Awegi paro moro ni lok pachi, ket pachi e yo makare. Sani ni mar ombulu ka ombulu nyaka kwan. Ikinde gi duto ka itieko, ibed gi paro maliw ni jatelo midwaro ni jatelo madhi kelo ni dongruok e yo makare e sekta mora mora midhi bedo ka yiere lemo mora mora mar jatend piny Kenya mago mag county kata kuonde chung' od bura ma opogore opogore. Kaka nakoni nyinga Cleophas Oluoch mbaka koka daromo ka ni mar Joyce Oduor da kelo ni siasa no mar mogo. Jolonyo osechopo. Wawinja ne siasa mar mogo ni ochomo kanye. Kata ko kelo 100 wadhi ng'wenye koso wadhi ware koso wadhi kete yo machalo nade. Nyinge Chenga jomoko luonge ni kuon. In luonge ni ang'o? Kete mana ka kikelo chenro ni ma en chenro machal mar fwambo e mbako romo. Nyinga Cleophas Oluoch.